Agari makarinya koram gajuanga ka tuli maru akechendo ni markagi kachami mana dakika parke nya koram gajuanga mi weche ge yo machok to mokwongo magithun weche. Riwruok mar Governors Bagoromo e boma ma Naivasha matwak e weche magomenda mag counties. Jatenda piny Kenya William Ruto igeno mar walo jal madhi bedo jatendo kwach kich odhiambo makawuono. Chenro mar tiega pisas madhi tawo nonro mar somo mar CBC ochakore odiochieng' makawuono. Machiegni nyinga Lydia okay. Jatendri ruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osingo dhi nyime siemo wang' piny owacho mondo ochop singo manoketo ahinya kotendre kod ngima medo ridore ne jopiny pacho ka. Raila manochiwo omenda maromo 20,000 ne jo bodaboda mahuruma kaka yor jologi kaluwore kod ngia matek wacho ni ok obidok chien kendo oikore maneno ni piny owacho oluwo para. Mokuom jo bodaboda oseo piny owacho kuom rem chopo singo mane giketo e kinde campaign maduoko piny nengo mwandu e pacho ka. Leo niliamua kwa nitembelee watu wangu. Mimi bado niko. Nitanguruma hivi karibuni. Zimesema nitaweka hapa pesa ya petroli shilingi 20,000. Petroli hapa. Sawa? Kalure gi Raila Odinga timonwa e sirikal matek mar bottom up ni. An gi mor sirikal kan donjo wuono ni duokno bech mafuta piny. Odonjo kod ka bech mafuta idho, maisa bendo idho. Mafuta oketna mar 400 kokadho kuom Raila Odinga. Nikech odiochieng' ako mafuta mar 700 ta end up na lo siling 700 no. Koro ago hand lal. Koro kawuono oketa mafuta mar 400 ang'ena nayudo gimoro maber madok go ot. Kalure gi gima Raila otimo kaka Raila osechungi jopiny. Agoero kama kumurimo na jo boda boda. An kaka andia ohala. Lakini gimotimo na jo boda boda en gima mora nikech oneno kama maisha gima nilando ne jopiny nen mana yo mar donje telo. To tok donje telo wijo wili gi jo boda boda gi jo biashara. Ramogi wadhi nyaka Naivasha kama Governors odiochieng' makawuono Bagoromo e boma ma Naivasha mar chano chenro mag tich mana jumbe ariyo kende tok donje apisi. Mokuom gik mane gitwake oting'o tiyo kod omenda kanyakla kod gope mokwako counties ma pacho ka. I believe this will be an opportunity for us to learn and share best practices in line with the theme public finance, procurement, and human resource management in counties, what works. This retreat will focus on 3 thematic areas, which is the public finance, procurement, and human resource management. It is incumbent upon us to fully understand the existing challenges and opportunities in order to effectively discharge our mandate as county governments. It is our core responsibility to ensure efficient and effective service delivery to all our citizens. Fellow Excellency Governors and Deputy Governors, it is a great honor to have these key institutions here with us today. We cannot fail to recognize their efforts in supporting devolution since the inception of county governments from 2013 to date. This retreat will be a platform to learn from each other, share best practices, and enhance our knowledge for smooth and seamless execution of our distinct but complementary roles. I therefore urge that we all remain committed to learn during this 3-day retreat so that we can make devolution work more effectively and better for the benefit of the people of Kenya. Kama chelo nyakora mgajongo gai mar jomin wach Nudin Haji owito okobura mane tudo jaten migao mogwela cha jumwa kod kuo maromenda.
Aisha mane en jaod bura ma Malindi ni kod bura mar kawo omenda maromo milion 19 ataro mar chik. Kokalo kuom jamin wach Alex Akula, apisino nogolo chik ne jal bura mar Martha Matuku mondo wit oko burano mar Juma mane en jalno manodonjne mokwongo e bura. Kata kamano bura ma jomoko 8 mane odonjnegi kod Juma to pod dhi nyime. Juma nodonjne kod wach Omar, Kennedy Otieno, Bernard Riba, Sofia Saidi, Margaret Kalume kod Robert Katana. Temago mag somo nyakora mga juang jalo jatend piny Rigathi Gachagua koni lai mar somo CBC ok biruchi. Kendo ibiro mana timne lokruoge mondo mi obed maber ne jokanyo mag somo duto. Mano wache kinde romo mokwongo maraput manono mar nono chenro mar CBC manyocha opuodhi ko jatend piny Kenya William Ruto. Romo no yore ko jokanyo mag somo kama oting'o jatatije maduol mandiko jopuonj, jagoro mongirore migawo mar somo kod jatend migawo mar somo e kin mamoko. Mago kwa wapudno mondo ket jopuonjre nyime okang' mora magibiro kawo. Professor. Very good. Asante. The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya, to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. That is the position. It is better to focus on the child. And my first charge to the members of the committee is that for whatever decisions that you are going to make, the constant shall be the child. And if you do so, Your Excellency, this very eminent presidential working party will succeed with. Kwa dhiedho wadna mchumbiri ruok mar USAID mawuok e piny Amerika okonegi mor gi chenro mag thieth mitai kaunti ma Mombasa. Kanoloso bang' timo limbe ka thieth ma Coast General, jatend riwruogno David Gosngei okoni gigeto medo chiwo kony ne tend kaunti ma Mombasa to chutho e migawo mar thieth kod dongruoge mamoko mageto konyo oganda. Sechego bende jalup gavana wa Mombasa Francis Thoi okoni riwruogno oseketo omwom ma ok tin ne milion 200 mageto bero chenro mag thieth e osiptal ma Coast General. Tend USAID no bagoro moi gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir mariango sectors maginyalo medo tie kanyakla mar medo. It's really tremendous to see the progress that's been made. It's a fantastic partnership both with the county and with the hospital, and we look forward to continuing that partnership in the future. We met with the governor and the deputy governor. We talked about the priorities coming in. And there's a lot of alignment, areas that we look forward to working together, whether it's empowering youth, addressing some of the environmental challenges, health as well, trade and investment. So many areas we're looking forward to partnering together under the new County Integrated Development Plan. Coast General inahudumia kaunti 6 zile ziko pwani. Wakati wagonjwa wanapata matatizo ambayo hawawezi kuhudumiwa katika hizi kaunti jirani, wengi huletwa hapa. Kwa hivyo ni hospitali ambayo ni muhimu katika mkoa mzima. Na sisi kama kaunti tunaangalia ni jitihada gani na mikakati gani tunaweka kuangalia tutaboresha vipi huduma zinazotolewa hapa. Tunajua kwa sasa wagonjwa wengi ukimbilia nchi za nje kwenda kufanywa kama upasuaji wa moyo. Ni kitu ambacho tunaweza kufanya hapa. Kwa ya Mombasa nyakora mga juang wang'iye mag motendre kod wechego mag thieth wadhi nyake piny libamba ma Uganda kama tuo mar Ebola sani koro osemuomo nyake boma maduong' ma piny Uganda tok ng'at achiel wito ngimane e boma ma Kampala. Ma en kaluwore kod lipot manochwal kod migawo mar thieth ma piny Uganda. To makawuono koro kelo kwan joma osewito ngimagi nyaka 19 ka kwan joma oseyang ni nigi tuono sani gin 50 kod 4.
Kwa duoge pacho kanya kwa mga jongo medo menyoni koro gwenge wadhi nyake county ma Trans Nzoia kama pinyo wacho mar county ma Trans Nzoia ochako chenro mar keyo yedhe ne ute thieth duto e county no e yorno mar bero sekta mar thieth. Chenro no dhi muonyo omenda mar milion 50 kod achiel ka thoth yedhego gin mago mag chanjo. Jatend migawo mar thieth e county no Claire Wanyama olero ni koso chiwo chanjo na jodak ma county no nyalo nyayo muoch mag tuoche mamoko ka omedo ni county ma Trans Nzoia en achiel kuom counties mang'aw manyalo gamo tuo mar Ebola ponono ni ochopo e pacho ka. 747,200 shillings. In our health facilities, we now have committee members of the facilities made up of members of the public as well as teams from the facility. Now, these members of the public in the committee are the oversight role. They have an oversight role within the facility to ensure that whatever is delivered is properly managed, properly utilized. Tungependa pia na sisi waheshimiwa kama mimi mtu wa kwanza ward nipewe list yale madawa ambayo yaliagizwa kutoka KEMSA ili niweze kuwa na hiyo list. Ili nikienda pale pia niko na ule uhuru wa kuangalia hii madawa bado iko ama imemea miguu ikatembea. Kwa Trans Nzoia nyakora mgaji wanga teri nyake county ma Kisumu kama obila ibo ma Kisumu Odhiambo Manyoro no nega chiel kuma chich mano monjo kendo nego bila ibo mama papo nditi e Nyakach. Obila no yudo malingling ni achino kod jowetene ne dwa kwelo e kardak ma Obunga ibo ma Kisumu kama no liugi ma gichako kedo kod obila. Jatend obila Manyanza Karanja Mwiruri wacho ni no chwada chiel kuom gilisasi ma otho kendo giyudo magina ina mar AK-47 mano ma obila moro marapaya ya paya mawuok Kisian nyaka Bondo dwe mokalo. Karanja wacho ni achijego osebedo katiyo kod magina timo monja mag kwe counties ma Kisumu, Homa Bay kod Migori. Wacho ni apedha mager sani dhi nyime ka imanya achije ariyo mano puodho oteguno. Tegwenge ma Apokore gwenge ma Teso nyakora mgaji wang jodak ma wuok e gwenge maga Kopor ma yudre Teso South County no Mabusia koro sundo kambi makeote kosia mapacho ka KPLC mondo duok negi transformer mana gimayogi kendo wayogi e mudho. Giywak ni en juma chiel sani nyaka ne magi transformer kendo jodak kod skunde makono koro dakie mudho katudruok gitend kambino bade Mabusia osegore Luanda. Gimedo ni kambino bende ojwango tijgi kasirne auchiel duto mag stima uliere genga paya kendo chiegni lwar gino makoro kelonegi luoro mar masira mawuok gi stima. Jodak go koro dwaro piny owacho mondo koro owil jotelo mag kambi mar stima no bade Mabusia magiwacho ni tich osetamo. We are really suffering. Now, Apokor Secondary School principal is preparing students. Apokor Primary School is preparing students for grade 6 exams and class 8 exams. Right now, there are so many things that need electricity. But now this, because of the corruption, where these people just came and picked this transformer and they decided to take it, we are wondering what is wrong with the Kenya Power. And actually, we are aware that these people came and took the transformer and took it somewhere else, not the way they are purporting it to be for repair. So we are appealing to the government. We are appealing to the stakeholders, those that are in charge. We are appealing to the commissioners of the Kenya Power. We are appealing to CEO Muli to take action and ensure that this transformer is brought back. Tumepiga simu, tumefanya, wanasema they are following up. Lakini sasa vile tumeongea hapa na wenzangu hapa, nafikiri we are giving Kenya Power 48 hours. Tunaenda kumobilize na Mheshimiwa Mary Emase, area MP. Tumepigia Governor Otuoma pia. Sasa on Tuesday tunaenda kumarch kwa ofisi za Kenya Power. Na watu wa Kenya